Jatugo mawuok e piny mar Uganda Jordan Schleck nigi geno mar yudo loch mare mar abich e tielo mogik e piem ndigni mag Loop Safari Gravel Series odiechieng' ma kiny. Piem ma ibiro bagi e kaunti ma KIlifi. Schleck ma jahigni 22 oseloyo tielo ma Tatu City kaachiel gi telo mane obagi Machakos kama notieke thuolo mokwongo bang' tiyo gi seche 3 dakika 37 gi nyiriri 9 e kidieny mar kilomita 120. E tielo ma Naivasha, kidieny mar Wakeini, Hali Smith mawuok e piny mar Canada nokawo loch kiluwe gi Claudette nyari Habima gi Svenja Betts mawuok e piny mar German. Tielo ma Vipingo en tielo mogik tok Matatu City, Machakos kaachiel kod Naivasha. A total of more than 500 people came in today with about 100 professionals. I think I'm told we had about 36 different nationalities coming in today. So it's great to see the events getting bigger and better. But more importantly, not just the 4 events that we have across the country, but to actually see cycling as a sport is continuing to grow.